Has to parni ya Ramogi TV ene od jower duto te. Tich ang'wen ka tich ang'wen wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo to ok nasome polytechnic nena najua kali tu kaka kora timeni Pok opogore keto lere wi jogo ma pile loko michgi obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai ineno to ipuonja mondo an be no puonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass machalo kaka takataka to wachwakogi kasto waloso gik mopogore madhi e ute mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2:30 okinyi mana e Ramogi TV. Kik bai. Machiegni kendo penj laktar kokale Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu kopogore kod mago daktari nikech gin ranyisi ma samoro jomoko nyalo neno kuomi moko bende inowuoni inyalo neno kaka kuom ranyisi kapo ni tiyo kod achiel mano inowuoni mi bro ng'eyo ichako tiyo kod gi ariyo kata adek inowuoni bro ng'eyo koro wadwani mondo wadoge kidienya mar nyithindo kata mar jomadongo kata koka wadonje weche mag obwongo effect ma intiere godo e obwongo mar ng'ato. Nitie ranyisi kaka wang'iyo gino mibro neno kata ng'ato nyalo neno kuomi bende mago be nitiere. Achiel kuomgi en jwang'ruok. Ima in ng'ato ichaka jwang'ori maler mari chande koro ineno ka koro iwito ler mar dendi luokruok bedo shida maro be inyalo neno en ni nindo mar ng'ato nyalo timore nade nyalo rochore lokore mamano to be wabro ng'iyo kidogo kapod ang' wang'iyo kaka oketho obwongo. Pattern mar nindo mar ng'ato nyalo timore nade nyalo rochore. Appetite mar ng'ato bende timore nade rochore manyiso ni onyalo bet ng'at ma en koro chiemo ok ochiem sana to kata chiemo mochamo kande be yudo ka gin chiemo moko mana modwaro ka sukari wabro ng'iyo mano bende sama wang'iyo kar obwongo nikech mwadwa donje. Gino ma bende nitie manyaka wang'i kaka jonyuol maybe mane gi nyithindo school performance mare nyalo chako ka duogo piny miyudo ka koro nyathi oko perform kata mana oko kel result moko mano kelo ga dalaka king'iyo koduogo tiyudo ka last term ne en gi B this term oyudo C this term moro no biro gi C minus koro yudo ka performance mar nyathi e sikul bende rochore kendo duogo piny. Mago gin gigo ma wanyalo ng'iyo kendo wanyalo neno mwawacho kamano. Koro kwarieko obwongo nikech mane monego beni mawuoye awacho gik moko ariyo sama wachako kendo awacho ni njaga nigi gino mwaluongo ga gi dho ngere ni compounds kata ingredients. Sama idwa loso omena nitiere gik minyiewo midwa chielo go omena no ero. Inyiewo mo, inyiewo nyanya, inyiewo kitungu. Mago waluongo ga ni ingredients mag loso chiemo. Sama koro chiemo sa osechiek to ingredients gi duto ni ei chiemo cha wachamo go kanyakla. Nyasore be nigi ingredients mage. Ma wang'iyo moro mwacho ni luongo ni THC. To moro wang'iyo mwawacho ni luongo ni CBD waluongo ni cannabidiol. Koro gima timore ga ni e dendwa ka nitiere gigo mwaluongo ga ni receptors. Mane obwongo wa ka waluongo ni receptors. To nitie system moro kane wan e school e primary nipuonjowa ga gimoro ni digestive system manipuonjowa mouth gang'o esophagus goiko nyaka kucha donge. Dendwa ka nitie system moro mwaluongo ni endocannabinoid system ECS. Endocannabinoid system ema system mane del manjaga samo donje del mana kaka chiemo be kwa chamo to dhi e digestive system muya sama wayueyo bende donje system mare binipuonjowa ga breathing system lungs ang'o goeko. Endocannabinoid system bende nie dendwa kai ma sama waywa njaga chande to nitiere gik ma receive ingredients ma wawacho ga mag njaga ka part mar del ma receive those ingredients achiel kuomgi en obwongo kanyo ema nitie gigo maluongo ni receptors ma receptor maro maduong' mane obwongo kanyo waluongo ni CB1. Sama gino osedonje THC kosedhi modonje to nitie effects mokelo e obwongo. Achiel kuomgi en memory loss manyiso ni wich mawil ma inyalo ga oro ng'ato e jikon to kochopo kacha chande tiyore pala winjo ko penji ni mama tiyora ga ang'o e jikon kai. Mano manyiso ni short term memory loss moro osedonje. Gima nyosomo
in fact onge nyathi manyalo kalo penj. Nitie gino ma wuondo ga nyithindo mane mbalariany mabe achako kwacho ni myths moko nitie mag njaga weche moko maliekore onge. Miwacho ga ni ng'ato komadho njaga to nyalo somo mang'eny kendo obet nyalo kalo penj kabisa. Njaga en gi gino mwaluongo ni stimulating characteristic manyiso ni en stimulant, manyiso ni sami madhe cha tiwinjo ka dendi otimre nade ochangamka. Chal ng'amo madho chai iwinjo ka dendi caffeine kosedonje dendi tiwinjo kichangam. Njaga nigi that effect, stimulating effect. Mane mamiyo ga ng'ato nyalo madho njaga tiyudo kopuro mang'eny saidi kata odhi otiyo tich moro mate kata nyise ni en gi teko mang'eny monyalo nikech en stimulant. Koro mano e makosa mabedo ga mineno ka nyathi sikul nyalo ga wacho ni gini kamadho tawinjo ka an very alert, anyalo somo mang'eny kendo anyalo paro gima timore nade. But gimoko ng'eyo ni samo madho njaga no nitiere memory loss ma biro short term gi long term. Magi misomo mineno ga kinyalo somo book from beginning to end cha. Sama kori bro dwaro that information mondo retrieve ka ine penj kacha chande. Information no timore nade? Olalte. Koro mano effect moro mantie e obwongo marwa kodo korka memory. Njaga ntiere gino mwaluongo ni cannabis induced psychosis. Psychosis asewacho kae ni en gino bedo out of touch with reality kata timbe moko ma ng'ato timo kata gik matimore kuom ng'ato mok gin normal, ma gin abnormal. Mane wasewinjore ni kwa wache penj laktar ka en neko. Mane mwaluongo ni psychosis. Njaga kelo neko mar obwongo. Kendo science mibro neno kuom ng'at ma otiyo marach gi njaga mochopo e kiwango mar psychosis, achiel kuom gi en wuoyo kende. Obet kumoro tiwinjo ko wuoyo kende. Onyalo bet no wuoyo gi ng'ato e wiye kata wuoyo gi ng'ato e oko mar wi. Ntiere gino maluonga ni hallucinations. Hallucinations ema sana miyoga ji wuoyo kendgi kata ng'ato nyiero kende kumobetie. Nikech owinjo ka ng'ato wuoyo kode to dwani mondo timbre nade oduok ng'atno kata obedo gi conversation mar ng'ato. Samoro bonyalo mana winjo voices e wiye. Ok ng'ato wuo kode necessarily lakini owinjo ka gimoro ng'ato wuoyo e wiye. Mage mwaluongo ni hallucinations. Onyalo neno ka gimoro kalo kamoro ma ng'at ma oneno onge. Manyiso ni oneno gigo mano psychosis. To mago njaga kelo. Delusions bende nitiere. Delusions gin ena ni ng'ato amini gimoro mokena adieri, bok en gimoro ma onyalo prove. Ng'ato nyalo nyisi ni lawi mirwako maneno ka anano en green. To wacho ni to kawuoni rwako law marakwar manade ni. Ruthi bere law marakwar no kabisa to in raw mirwako marakwar to kitimri nade? Ok ine to insist. Mago malunga ni delusions. Manyiso ni gin false beliefs. Ma wa believe to kwane. Njaga bende e dendwa ka nitiere gino maluongo ni glucose. Sami madho njaga THC ma wacho cha. O reduce glucose level kata sukari mane dend ng'ato. Mane momine noga ka jok matiyo gi njaga iyudo ka gin giero chiemo moko motimre nade mamit mani chiemo mane gi sukari waluonga ni manches. Odwaro mana no cham chapat, pancake, donut, gik ma dok kama kono ka kono. Koro manyiso ni THC cha odhi moduoko glucose levels magi piny. Sama oduoko glucose levels koro dendi dwaro glucose chande tiyudo ka koro dhogi bro bedo dwaro gik matimre nade mamit go eko. To mano ok wachore ni ng'at mohero gik mamit duto gi madho njaga. Mano matemo wacho Ruth. Mar ariyo kwa wacho kwa dogo wang'iyo kaka okelo bende shida. Adwa ni wang'iyo achiel kuom gigo ma apani pok dhano kong'eyo mang'eny. Kwa doge wechego mag fertility. Kendo fertility mar mwanaume. Awacho gik moko sama wawuoyo cha. Awacho gigo moko maluongo ni receptors ma wacho ni nitie moro maluongo ni CB1 to moro be iluongo ni CB2. CB1 awacho no ng'eny e obwongo. To THC mohero dhi to riwre gi CB1 to kelo effects moko mwase diskai gi. Nitie moro maluongo ni CB2. En sana ibro yudo ka ong'eny del koni. Kendo kodhi nyaka duong' mar ng'at madichuo. CB2 gi eki kendo duong' mar ng'at madichuo e scrotum kanyo nitie ga gik moluongo ni yellow fats. THC ohero yellow fats kendo ohero riwre gi CB2. Gima timore ni sama THC osedhi modonje mendeni odhi to denature sperms moyudo kacha chande. Koro yudo oketho tonge ni go eko mag nyodo. Ma koro yudo ka inyalo ga bet ni temo goyo shot mar nyathi tiyudo ka shot go timre nade ok gore. To samoro nyalo gore tunyuolo nyathi manigi complications mag developmental
Koro chieng' moro ka nyathi owuok maybe en gi autism kata condition moro amora mobiro tibiro ka ng'ato nyalo penji ni to be ni madho ga njaga, daktari mung'e ni to bende nitie drugs moko mani tiyo godo kaka njaga, nitie effects mang'eny man njaga kele. Kata mana tuoche go kaka inyalo yudo ka bronchitis, iyudo ka iro mwaywayo mang'eny chaga ng'wango go oketho our del mang'eny. Nitie cancers mopogore opogore ma njaga timore nade, ma njaga kelo. To magi gin duto gigo ma ena ni kia ema nitiere, lakini ber nikech koro penj laktar obiro, koro wabro puonjo ogandawa mondo ging'e ni gik mwatiyogo gi nitie kaka giketho dendwa achiel kachiel. En penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Ne wantiere kod picha moro maber ka mokalo akwayo ni mondo mi waket ne nyikwa Ramogi Ajwang' mondo mi wane ka wakete yo machuok chandruoge manyasore kata njaga nyalo kelo e del. Wantiere kod long term, mago gin chandruoge mag ndalo matin kachiel kod short term, and long term kachiel kod short term, ndalo mang'eny kachiel kod ndalo matin. Picha no nyiso wakacha short term ineno gi kanyo nyakwa Ramogi Ajwang' kang'eyo kinyalo neno gi to waneno kacha weche mag chiemo e yo ma ok kare kaka daktari ne pimonwa kacha, weche mag memory loss, wich ma wil sate mago mana short term, weche mag hallucinations, ineno kata iwinjo gik moko nego beni, ineno kata gigo ma ok onego beni winjo. Kae to long term bende daktari opimonwa tuoche makoro ang' no donje obwongo, ma ang' no donje dendi, ma ang' no donje nyaka yore ni mag nyodo kaka ng'ama dichuo. Seche mosedonje yore ni mag nyodo kaka ng'ama dichuo nikech itiyo gi nyasore, inyalo nyuolo nyathi kata inyalo kelo nyathi mantiere kod chandruoge mang'eny matamre gi nono. Eka ang' daktari biro penjo ni debed ni itiyoga kod njaga koso. Daktari, ok ang'eyo ni kapo nono ni ng'ato oseneno ranyisi gi, to ma nyiso ni osebedo kod disorder koso nitiere ranyisi mabiro nyisore kako ka ng'ato chako tiyo kode mondo mi ng'ato chij chon kata janyuol chij chon, ofweny chon ka gin pok odhi ahinya mogurore makoro waluonge ni disorder. Ranyisi gi the moment sasa misechako nene ranyisi gi manyiso ni disorder osetimore nade, osedonje. Koro kikiriti nikech tuo moro amora onge tuo mabet ga maber koko thiedhe kata koko bedo managed. Omedo mana dhi mang'owa kata malaria kogoyi to kidhi osiptal symptoms ka imedo mana winjo ka koro dendi timore nade, tinyalo dhi kamano ma koko thiedhi to koro inyalo kata sim. Koro mano en okata cross kata mana gi tiyo marach gi yedhe mamero jigi. Obed kata kong'o kaka imedo madhe e kaka omedo ketho ang'owa dendi. Njaga bende ni mana kamano, kaka imedo tiyo kode kokoresi kaka kisechako neno symptom go onge chieng' moro mabro bet ni koro giduogo piny, gibro mana medo timore nade, dhi mbele. Emomiyo anyalo wacho ni sasa miseneno ranyisi modwa chal kamano kata modwa dok kamano, manya ne kata in iwuon ibed piny ipenjri ane ni to ere gima adwa timo mondo gini kik chope kiwango moro makoro ok nyal tim nade, ok nyal resi, kata ma kiwango moro makoro ok bi konya kata bar konya nyalo bedo matek. Mane gima nyalo wacho penjo no Rose. Kwa donjo obwongo timo obwongo na nikech obwongo bende wantiere kod afuni mang'eny mag obwongo, gik ma waneno gi gin ranyisi ka koro osedonje del, osedonje obwongo. Ne wantiere kod picha moro maber ka mokalo mar obwongo. Obwongo bende nitiere kod gik mang'eny kaka chemicals mamiyo otiyo kaka otiyo, otimo orocho chemical kaka iwacho no, chemicals mane obwongo, hormones ma obwongo gologo nitie kaka orocho gi. Koro rochruok no emibro yudo ka o target parts mag obwongo mopogore opogore ma focus gi kowacho ni memory. Iyudo ko orocho parts mag obwongo ma assist wa gi ang'owa gi memory. Wamake kanyo daktari, wakawie yueyo mana matin ka waduogo to abro chako kar obwongo marochore kanyo kod diagnosis kaka daktari bro timo nonro mawach ni ma en CUD, tendenia itiyo marach kod nyasore. Kikidhi mabor kikisud kata matin. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. This
This festive season, begin a story. Qatar invites you to experience a different kind of magic where every moment feels new, every sunset feels personal, and every traveler is welcomed with warmth. Discover Doha with our festive Qatar getaway from the 23rd to the 28th of December from just $1,385 per person sharing. Explore the dunes and the inland sea on a thrilling desert drive with a barbecue dinner under the stars and wander through the charm of Souq Waqif, where tradition meets the modern pulse of Doha. View travel, moments that matter, memories that last. Royal Mabati Factory Limited nitie gi discounts makende e kinde ni endi mar Christmas. Deca Roofing Tiles yudore e nengo mar 500 mabat ka mabat, ka steel trusses to yudore e nengo mar 199 kilo ka kilo. Wakelo ni mwandu kamora mora e Kenya maonge chudo mora mora. Gochno e namba ma 0722 638 kata ket oda mari e mbui mar www.royalmabati.com. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Kama ungependa wimbo wetu ameniweka huru kweli, iwe sikiza tuni yako, irahisi. Bonyeza *811 *500#. Na ukumbuke sikiza na Citizen ndio kwa wasanii wote. Tunajua ama tulivyowaambia ya kwamba mtu yoyote ambaye atapatikana akienda kinyume ya yale tumewafunza, yule mtu tutamwarrest immediately. Jokanyo mopogore opogore ywak ne chano kwalo mbulu e yiero matich ang'wen sama IEBC to singo tayo yiero madiera. The Assembly debates and approves the removal of Honorable His Excellency Amos Kimomi Nyaribo, the Governor of Nyamira County, from office. MCS ma Nyamira oluto mbulu kendo thicho oko Governor Amos Nyaribo e thuolo mar ariyo. En isolation ward marwa Maximum County Hospital kama wachiwo ne thieth e yo makare e wi wach mar mpox ni. Kaunti ma Kisumu kod Homa Bay olando joma oyud gi tuo mar guonyo mar mpox ka gilando chenro mar gayo landruok mar tuo no. Machiegni kendo penj laktar ko kalera Mogi TV ngima en mwandu. Daktari wang'eyo kaka orocho obwongo. Kanye ma wachak godo kaito wang'ene diagnosis ka kutimo nonro miwachni to en midhiero mar nyasore kata tiyo marach kod nyasore. Koro mana obwongo ing'eni obwongo mowacho ga ni en kompyuta mar del. En emo konyowa kaka wanindo, kaka wachiemo, kata mana weche mag reproduction, hormones makonyo gi reproduction kata mana kuom jok mamiyo. Signals go duto chakre ka kanye. Sama waketo gima foreign to okadwa tiyo gi wach foreign no nikech njaga gi bentie moko matinde, in fact we amul mano kande nitie moko matiluongo ni foreign manyis nitie mo local gi foreign wacho ni gin kidienje mopogore opogore. Gima dwa yinyo nyiso kijende ni onge gimoro ni foreign gi local. Ncha wuoyo gi kijana moro to nyisa ni en local tinde komadho to kowinj ka donjone maber to magi myths mantiere nini. Gima timore gi gima giluongo ni foreign ni mae en njaga morew gi yedhe mopogore opogore. Ma miyo koro givinjo kaka givinjo no ero.
to ng'ato dhi wacho ni ma en njaga mowuok Jamaica kata mowuok kuma kama kamae, koro gichako luonge ni foreign. Lakini en njaga cha mokawo dhi oket heroin moro matin e iye, oket cocaine moro matin e iye, omede gi kong'o moro matin, obuke go kanyo ae to tuoye godo to oriwe kamano ero. Ema koro imiyi tiwacho ni kiro kiwinjo koteri ma ng'wecha tiwacho ni iyo ni foreign. Gigi sama waketo any toxins, nikech chemicals ma wacho ni gin njaga gi gin toxins. Sama waketo gima wamadho gima CB1 okawo gima otero gi obwongo wacha, gi affect hormones kaka ghrelin, leptin, makonyowa gi appetite. Nindo. Njaga bro rucho nindo mari. Kaluwore gi disruption mokele obwongo mari, parts mag obwongo magi makonyi, mamiyo nyisi ni sani koro onego beni hormone makamae wuok madhi miyo koro idhi nindo, to mae mawuok monego beni koro idhi timore nade? Idhi chiew. Njaga sami ikete wiyi no ero, nitie ka korocho obwongo, parts mag obwongo magi monego beni konyi gi memory. Emomiyo memory short term cha donje, to gi long term cha bende timore nade? Donje. Nitiere gik moduoko chien e dendi nyaka e obwongo mari, mamiyo hallucinations go koro chako donje. Forebrain mari odhi oketho. Koro weche mang'eny, gik mang'eny, to mae gin okata cross all drugs. Moka biwacho ni njaga kende. Emomiyo ineno ka neko mang'eny tinde biro, kata wan gi vijende mang'eny ma yudo neko kowuok kod tiyo marach gi yedhego matimore nade? Ma eroji. To en kia mar oganda kod vijende gi. Nikech gigi ok gin gini mamoro mibiro puonji e klas kata mibiro nyisi nang'o. Ta ole moro bedonje ni ng'ane no tiyo godo vinjo komoro tiyo timo kamae. To effect mokele obwongo mari gi mokele dendi chande will still be the same. Emomiyo anyalo jiwo jini mondo gibed gi ng'eyo ni gik ma gitiyogo gi ketho gi e yo machalo na? E yo machalo nade. King'eyo ni babau ne madho njaga, kik iket njaga e dhogi. Nikech in gi predisposition kowuok kuom kang'on, nyalo bedo ni in gi predisposition. King'eyo ni kendo risk factor moro bende, okawa ng'iyo risk factors gieki. Nyathi mochako madho njaga kapok obet jahigni 18, nigi chances mang'eny no nyalo develop cannabis use disorder moingo ng'atno ma osekalo higni 18. Forebrain mari by the time ma ine higni 10 pod in higni 18, obwongo mari poko maber. Koro sami sechako keto gigi obwongo ma poko tegno to dhi tegno kode chande, iyudo ka chance mari ni malo mar bedo gi cannabis use disorder kata yudo neko mikelo gi njaga kitiyo kode kokalo kata mana higa no ero. Emomiyo magi gik monego beni oganda ng'eyo. Janyuol ka in gi nyathi manie ni kik iywa njaga bute, kata kiywae kik iore njaga ni dhi omna njaga ka ng'ane kata dhi orna ndawa kamano, nikech mano ibro expose nyathino e drug ni kapod en ng'at ma tin mapok obwongone otegre mondo mi manyalo receive gigi. To mago gigo mabro kelo neko ka nyathini poni bro tiyo gi gigi mbele. Erokamano. Ma seche ma obwongo tegno cha to tegno kode koro en chandruok maduong' mokalo. Koro diagnosis watimo nang'o daktari? Waseneno ranyisi gi, samoro janyuol oseneno ranyisi gi, okele iri kaka Dr. Levi. Dr. Levi, aseneno achiel ariyo adek kuom nyathini, aseneno achiel ariyo adek kuom awuon kaka ng'ama wuoro kata kaka ng'ama miyo. Utimo diagnosis nang'o mondo mi fweny ni to en nyasore, to nyasore ni en nyasore ma nawinjo kiwacho nitiere moro ma foreign ma bendo chako med gik moko e iye, koso te katika diagnosis odhi gola ni ng'ato tiyo marach gi nyasore. Drug test chakoga, wadatimo nyaki chak gi drug test mondo ing'e ni to ing'e ni ng'ato biro biro ni to wacho ni atiyo mana gi ndawa kende kata atiyo mana gi njaga kende. Ichako gi gino mwaluongo ni urine toxicology, manyiso ni ikawo lach nyathino kata lach ng'at mobiro no ero, sana ok gin duto gin nyithindo kata jok madongo tiyo gi gigi. Titimo gino mwaluongo ni urine toxicology. To urine toxicology biro nyisi ni traces mage mantiere e lach mar nyathino kata lach mar ng'at wuon ng'amo kel kanyo no ero. Kanyo mibiro ng'e ni en gi njaga, en gi gima kama kama, en gi gima kama kama. Bang' mano to koro ichako timo gino mwaluongo ni structured interview, ma ipenjo ni ere kiwango moseti kode, ni chake karang'o, kamano. Effects mage ma useneno kata ma en owuon oseneno kuome. Withdrawal symptoms mage moneno. Withdrawal en gino ma wayudo samu kwa tiyo kode, nikech dendwa oseng'iyo tiyo kode. Gi njaga ka entie ga withdrawals ma bende en godo. Ma be dhano mang'eny wacho ga ni njaga onge withdrawals, nyasore onge withdrawals gin gigo mag kong'o.
insomnia en achiel kuom withdrawals mag njaga. Koso nindo. Nitiere gino mwaluongo ni cannabis hyperemesis. Manyiso ni nitie kaka nyalo ga chopo kuma iwinjo ka koro iyi lit kabisa, iwinjo iyi lit ka gimoro chwore iyi kucho, aeti iwinjo ka ng'ok moro dwa biro. Ti ng'ok moro ma en mar gowi. Manyiso ni en ng'ok mawuok kolit. Manyiso ni nitie kaka njaga no osenjao gastrointestinal tract mari makoro miyoga ng'ok moro biro ni okinyi, ng'at ma dichuo te ng'ok gokinyi ka miyo motimore nade mapek. Mano kiseneno ranyisi gi, nitie gik matimore kuom ji mok ging'ega, to samoro bende kata kidhi osiptal ting'e ni ok wawach ga ni wamadho ga njaga, koro daktari bok nya ng'eyo ni gini ng'ok ni ikelo gi njaga ma osetigo mang'eny mosechako kelo shida ang'owa ei ng'ato. Magi gin gik maduto manyaka wa observe, aeto watimo gino mawacho ni luongo ni structured interview, to miyowa diagnosis mwabro nyisogo ni ng'atni nigi cannabis use disorder. To cannabis use disorder be samoro kosechopo level mar psychosis, onyalo ga present kaka tuoche moko, kaka mana schizophrenia kata bipolar kaluwore gi symptoms monyiso kande. Bende nyalo ga bedo ni ng'ato ne tiyo gi njaga mondo osuppress kata mondo tem thiedho side effects mag tuoche gi, nikech ne en godo to kong'eyo kaka onyalo timore nade, kaka onyalo konyo. Koro yudo kodonje drugs mondo o self medicate, wawacho ga ni self medication. Koro mago duto nyaka wang'i to waneno kiwango ma shida ni osechope, and then koro wa advice ni kuwuok kamae, recommendation en ni kijana ni mondo timne isolation, okete facility moro minyalo konye kitimo ne thieth mondo opache owuoge njaga no, nikech njaga bende mondo iti kode kiwango no koro en kiwango mwaluongo ni addiction, manyiso no semaki makati tem weyo to tami. Mane mwaluongo ni addiction. Memang ni bede kod withdrawals kod weche makamago. Okang'eyo ka thieth nitiere ma koro ibro wachi ni ng'ani othiedhi moweyo tiyo kod nyasore chutho koso, to ka ponono ni nitiere thieth chal nade, okaw thuolo marom nade? Thieth mar cannabis use disorder en through rehabilitation. Onge shortcut moro mwa ibro tim mwacho ni wami yath moro mondo idhi muony mondo rehabilitation system obed maler. Mano en ga gino mwaluongo ni detox. To detox wawacho ga pile ni en the initial phase mar rehabilitation. Manyiso ni sami biro to ntiere kaka inyalo gol toxins mane dendi go medically, ma luok dendi manyasore mane dendi, toxins THC ang'o mane dendi go timre nade wuogi. Lakini bang' mano iketie rehab kumoro ma ipuonjie weche duto mineno mathina wacho kae, ae tibedo coached kaka inyalo dak ma okitiyo gi nyasore. Mano e the rehabilitation process. To mano is an intensive process manyalo kao between 4 to 8 months kaluwore kata mana 2 years kaluwore gi kaka irespond kod thieth ma imiyi e rehab. Yes. So e dweche 2, dweche 4 kata higni 2 gi ma gimitimo detox and a one time thing. Within the first week mi bedo admitted rehab emitimo ni detox. Detox and it's just a one time thing. Iketo ni aketa yedhe maluoko dendi, maluoko. To detox inyalo tim for any other drug, obed kongo, obed heroin, obed what, mondo kik withdrawals ka umaki. Nikech gima timore ga ni sama ng'ato osebedo addicted kata osetiyo gi drug moro ahinya, sama kotiyo gi drug no to biro winjo ka gima otuo. Koro sama winjo ko tuo cha ema medega mondo dhi wacho self medication. Mane gima golega mondo dhi omanya ng'owa, omany drug no kata omany nyasore no ero mondo oyua mondo kik dende owinj ka tuo. Koro mondo kik iwinj ki tuo no, mondo gombo no kik maki, itimo gino miluongo ni detox. Aeto bende drugs gieki nitie moko ma kigolo abrupt, mano be information monego be ni dhano bet godo. Nitie moko wawach kata kaka kongo, nitiere kaka kigolo kongo kuom ng'ato dichiel nyalo hinye nikech dende oseng'iyo godo, system mare oseng'iyo gi that presence of those toxins kod kongo no ero. Koro detox help ga the body mondo kik bed adjust kata kik obed gino mwalongo ni aversive reaction sama I withdraw that kata sama igolo that drug. Detox bro konyi gi mano. Koro kiwinj kituo
to ngimani bende reso mondo kik iwinj ka gima idwa to and kuom drugs moko kata kuom gik moko kaka kong'o ng'ato nyalo wito ngimane kigole agula apoya kamano maonge gimimiye. Koro alternative mar kong'ono ema luongo ni detox mibiro timni. Kawuono ng'ato apenja ni to awinjoga ni kata mane rehab kuondego nitie kong'o moko muketo kanyo ma ka ng'ato biro to mondo kik ohinyre ahinya imiye matin ti tanyise ni oya mano kaka watime nitiere detox mitimoni mondo mi kik iwinj kaka iwinjo kamano kata mondo mi wores ngimani kik iwit ngimani to ibire thieth. Erokamano. Seche ma ithiedho ng'ato kata seche ma itemo mondo mi ogol ng'ato e chandruogni iwachonwa ga chendo ni ber ka family bedo involved tiende ni jogo mantiere machiegni kode nyalo bedo jaode kapo nono ni en ng'ama miyo nyalo bedo jaode kapo nono ni en ng'ama dichuo nyalo bedo jonyuolne kapo nono ni en nyathi. Importance gimomiyo ber ka family bedo involved en ang'o? Ber mar involving family nikech mokwongo tuoche gi gin gigo ma affect family duto. Anyalo bedo ni ane matiyo marach gi nyasore lakini chopo kuma koro tiyo na marach gi nyasore ni osemiyo o affect mamana o affect nyathiwa madak go chande nikech nitie timbe moko mabiro gi tiyo marach gi yedhe mamero ji. Kuo en achiel kuomgi. Miriambo moro ma onge ng'at machieng' moro nyalo amini gimoro mowuok e dho iriambo sate nikech idwaro mondo iyud kata mana pesa midhi timo gang'o midhi madho go gigi kata kamano. Nitiere weche manyalo wachore sama ng'ato ni hai chande nitie gigo monyalo timo onyalo bet maviolent. Koro mondo mi waluongo ga ni family therapy mondo mi walos weche gite mondo bende jonyuol kata mana gi familia be mondo wapuonji mondo waket gi kamoro achiel wanyisgi ni gigi timore kama nikech mae en tuo ma kama to magi symptoms mag tuo ni mondo jiteo heal nyaka wakel anyuola family kamoro achiel. Mar ariyo en ni support mang'ani bro yudo sama wuok e thieth nikech rehabilitation kacha to olorni yie kacha itimo ni that rehabilitation process lakini kiwuok njaga gi pod ginoko kacha chande jok manu madho osiepeni ka pod ginoko kacha chande pedla mane uso ni njaga no be pod dwaro pesa ni chande koro nyalo ga yudo kata kide wuok e rehab mondo idogo ko kacha idoge ot tiyudo ka oketni party moro kumoro mar nani amerudi. Magi duto gik monego beni wapuonjo familia mari kendo watimo negi gino mwaluongo ni family therapy mamiyo ging'eyo kaka gireceive gigo mwaluongo ni exit planning. Sana jok ma osechope cannabis use disorder, alcohol use disorder, nicotine use disorder iyudo ka maybe tich nokethore nikech wacho neglect mar responsibilities kacha. Iyudo ka nyithindo maybe dhako noseringo nikech sama no neglect responsibility e ot chande iyudo ka familia gini rocho nyaka familia ma dhako ringo gi nyithindo idong kanyo kamano. Koro mondo wakel this understanding kamoro achiel emomiyo watimo family therapy to ber mondo wa involve familia mar ng'ato e thieth mar ng'at ma wathiedho no ero. Erokamano ne Dr. Daher mondo wagol twagni e studio ka awatere oko kocha to gima mor godi wacho ni thieth nitiere konyruok nitiere to gigi nyalo timore mana makare kapo nono ni ineno ranyisi gi chon timanyo kaka inyalo yud kaka inyalo konye ng'ato chon kikirit modhi motegno makoro dwani mondo mi ng'ato bede rehab kata higni 2 kata higa achiel to daktari wacho kacha ni kaka osebede system e kaka thuolo ma ng'ato bro kawo mondo mi oyud konyruok inyalo yudi kanye kod yore ni mag tudruok daktari? Ibro yuda 07 abich aboro aboro 10 2 3 2 0758810232. Ntiere rehab mwanyalo konye ji. Clinic mara bende ntiere Ngong Road inyalo manya kigo namba no wabro nyisi kuma clinic nitiere kama office nitiere minyalo bire mondo watimo hocho counseling rehabilitation mar inpatient watimo gigi thieth duto kata mana mag psychotic disorders kata mana tuoche mag dangni mag paro go ego duto mantiere schizophrenia bipolar depression duto mago watimo kendo gosimo wabro konyi. Erokamano ahinya Ruth. Erokamano ahinya daktari. Ne daktari Marwa wadoko ne erokamano makende ne director na erokamano ahinya kachiel kod producer na kachiel kod Ben montiere go de studio ka chung ne weche mag duol kachiel kod taya madong moloyo ne in jahera mar chenro ni wakete mana ka mondo Muhammad puonjore iluonga ni Ruth Otieno nyaka kendo odiechieng' machielo oriti uru masani.